chokanyo ni Kenya, piny Kenya biro yudo omenda madiroma mano hola mar bilion 7.5 mabende biro konyo eneno ni nengo no mar mogo kaachiel kod mo kata mor chiede pacho kae ponono bedo ni ok ni malo ahinya ka bende African Development Bank bende koro biro emomiyo piny Kenya hola machalo kod mano. Inyalo mana lero ne nyakwara Ramogi Ajwang' wach makamano kaluwore ni ne jalonye wechego mag omenda kata wechego mag ohala. Joyce mokwongo ma en oyangore koro ni omenda mani tiyogo e gayo medruok kata bedo ni nengo mar mogo ne ni malo. Ok en omenda moa kamoro olwar koa e polo, en hola. Hola ichulo kendo iduoko gi nyinyo e wiye. Koro kik wabed ni wabanga kuon kwa pani koro ni omenda moro noa malo mobira konyo jo Uganda koa kamoro. En hola mae koro igolo gi Africa Development Bank. To ma en bilion 7.4 ma iwacho ni dhitigo e ndalo apani magi ndalo madhi mana 20 gi gimono. Koro ing'ene ni to hola ni wabro duoke gi nyinyo maromo nade to gi thuolo maromo nade to kaka ibro ti kode. Apani magi penjo makoro ji nyaka bed ni penjore ahinya ni to e ndalo 28 bilion 7 mar chamo kuon be idhi ti kode maber to bende wadhi duoke gi nyinyo maromo nade. Manyiso ni pek mar chamo kuon ma waweno golnwa ni nyalo bet no biro mbele kocha ma pek maromo nade. Amana kamano nyakwara Ramogi Ajwang' ka waketo tenge gazet mar The Standard yeno mar mondo mi wakaw yoyo matin mondi tok yoyo mar wabro duogo mar mondo mi wadhi mbele kod lidho ni gazeta mar Daily Nation. Kik idhi mabor. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chenro en penj laktar kaka le Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu mataye na Ruth Otieno. Gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube bet gi jogoro moko be ka nyalo kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Edwin Okoth ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. We will get money for Kenyans back. David Mwaure, Mar Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samuel Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Mko tayari kutembea na sisi?
Raila Amolo Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Party. We have wealth in our country. Kod Professor George Lushiri Wajakoya mar Roots Party. The Presidential Debate 2022. Tarik 26 dweni, chakre saa 10 nyaka saa 4 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang mondo adhi mbele kod nonro mar gazete. Waselidho moko kuom gigo mantiere gazet no mar The Standard. Sani koro wadwa lidho moko kuom weche mabende kata thund weche mantiere gazeta mar Daily Nation. Ka ntiere kae kod jafwambo wadwa kendo jalonye weche go mago hala mano Edwin Okoth ma wakaw godo thuolo makende mar lidho gazet mabende ne wantiere godo e studio ka okinyi makawuono. Edwin, ka wadonje gazet ni mar Daily Nation, mana kaka wasewacho ito boke mokwongo mano mar gazet ni, mano nitiere ondikanyo the big standoff matiende mano tudore kod twaka mar jolar kom tend Kenya mabende timore kawuono mano e mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa mano kochakore kar saa 10 ma midhiambo odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani wang'eyo ni Raila wacho no kobi chopo, Ruto biro chopo. Mano koro keto twak machalo kamae kama chalo nade kalore ni ma en gima jo Kenya rito gi siso mar neno kaka rakruok ne nyalo bedo e kind jotelo ariyogo. Ma en gima mokwongo golo ndhadhu e twak machalo kamano. Ok apar ka mana kaka nang'isi ni chalo tugo mar adhula ma tim achiel ok obiro. Koro kang'e ni tim achiel no gito gidwa timo nang'o koro gigo agora ko eneno rako miya bola duokni kuom dakika 90 ka ok apar ka joma nobiro e stadium nyalo bet ni koro gimor ni gidwa neno kaka tim achiel miyore gorako timo rako margi. To kata kamano bedo ni piny ang'isi ni piny kore koyawre ok wang'eyo ni lokruok mane manyalo bet godiochieng'. To ka Raila ok obiro adier to Wajakoya be ok obiro, ok ane ka ntiere gima lich makoro ng'ato nyalo bet ni rito neno godhiambo. Ka wang'iyo mana kapod wantiere e boke mokwongo no mano mar gazet ni mar Daily Nation, piny kanyo bende waneno koket moko kuom picha mag jogo mabende nowito ngimagi mano e masira mano timore e olalo manithi mano yudo bas mar kambi mar Modern Coast. Ka bende oket kanyo picha mar dereva mano Paul Muruthi Kamau ma jahigni 56 notho e masira makamano. Wantiere kanyo kod kondakta mare Simon Nzige mabende nosetiyo machiegni ahinya kod dereva mare mano e kambi no mar Modern Coast. Wantiere kanyo kod ji ariyo, Agnes Kawira kaachiel kod Nicholas Ariyo mabende gin jogo monyalo wacho ni noherore kendo ne rik giwuok mana e nyasi moro mar nyombo. Ka bende nyaka sani wacho ni mano Kawira notho kanyo to Ariyo pod imanyo mano tok masira makamano. Ka bende nitiere joma moko kanyo be mabende oket pichni mag jogo mabende owito ngimagi e masira machalo kod mano. Ma en Joyce nyiso kaka pek mar masira mar apaya chalo. Ok en ga ena ni masira otimore, nitiere lal mawuok ahinya maduong' ahinya to gi jok mineno oket kagi gin joma moko tiyo tije madongo aina kaka Dr. Mary Mwandisha ma en jagni 28 kende. En gi family mane ng'iye tich be kore ka noyudo odhi Kilifi mondo chak tich. Somo mondi be daktari kende ka wigni mok tin 20 ka ina mbalariany kochakore piny igni 16 kichaki medo kata igni 4 moko ama 2 moko. Koro ji oseketo ngimagi, oseketo omenda mang'eny bedo mondo gibed joma ngin, joma ritogi be ritogi mang'eny. Koro ka gik makamagi otimore to lal duong' ok en masira mar apaya kaka wanene no. Edwin adwa ni walid mana mapiyo gigo mantiere gazet ni mar Daily Nation. Kalore ni moko kuom gigo mabende nitiere gazet ni kaka mano marito boke mar 4 mano kaka IBC nyaka sani podi pokol chiwo ler matute wi penjo makoni kod kocha mabende BCI penjo e wi jo Venezuela adek go. Wach mar Ruto jiwo jo North Rift luto mbulu sut
kata 6 piece. Adwa ni wadhi nyaka ito boke mar 8 mano mar gazedni mar Daily Nation. Ito boke mar 8 okinyi makawuono mano Chief Justice Martha Koome sani koro timo lokruok makoni kod kocha mano e doho mamalo kata High Court. Akabende nitiere jong'ad buche 6 mabende wanyalo wacho no chorgi e lemo mopogore opogore. Mano toka nitiere jong'ad buche moko mabende yande owuok e doho no mar High Court kendo koro gidhi nyaka e doho no mar appeal. Gino momiyo koro jowete gi mamoko gi bende koro chorgi e lemo mano e doho no mar High Court kata doho mamalo mapacho kae. Eneno kogol Justice Anthony Mirima mabe osewinjore ahinya e doho mar mang'iyo pend chik kata Constitutional Court. Luka Kimaru bende aneno komed lemo kanyo miyo magi lokruok man gi impact margi nikech bedo ni tie kata bura ma ng'ato winjo to koro oloke amotere kamoro nyalo duoko chien ama nyalo rocho winjo bura mane dhi mbele. Omiyo koro kata be ni jomoko en mor kuomgi to nitie joma pod dhi winjo lit nikech kapo ni bucha ne osechopo e okang' machalo kama to koro judge oloki bura no nyaka bed gi ng'ikruok matin. Moko kuom jong'ad buche mabende koro ne ochore lemo moter nyaka e doho no mar appeal mano ting'o Justice Lydia Chode, Frederick Ochieng, John Mativo, Grossa Ngenye kaachiel kod Aroni Abida Ali. Mage moko kuom jong'ad buche mabende ogola e doho mamalo kendo ter nyaka e doho no mar appeal. Mago mana moko kuom lokruoge mabende oketi mano e doho no mamalo kaachiel kod doho no mar appeal. Ito boke mar 13 Edwin ka wadhi mana mapiyo piyo. Sani koro wachni mar Rigathi Gachagua mano koro ndike kae ni Rigathi Gachagua the making of Mr. Moneybags. En bende nitiere kod omenda moko mathoth ahinya kata kamano iwacho ni pok osungorega ahinya kotudore kod mwandu kata omenda mabende nitiere godo e pacho kae. Kata kamano sani koro jogo mabende timo nonro wach dwaro mar mondo mi oler kama omenda ne maderoma bilion 12.5 mano kalo e account mare kind higa mar 2013 higa mar 2017 ne owuoke mane ito boke mar 13 mar Daily Nation. King'iyo gima sigana monde kanyo bende ni okinya ng'e maber ahinya ni omenda maromo nade ma Rigathi nigo nikech gik mang'eny ma sekete nyimdo gin mana makao igni 4 kende mar ngimane. Koro omenda mang'eny pod ok ong'ere ni to mwandu mar Rigathi Gachagua romo nade. Kata kamano Edwin adwa ni mita nitiere wach moro machielo mabende umako wang'e gazedni mar Daily Nation kaluwore ni moko kuom gigo mabende omi peke e oboke ni mar Daily Nation bende ne waselidho e gazedno mar The Standard okinyi makawuono. Machinglo moro ni e oboke mar ite mar 18 ma golo picha mar kaka jopiny winjo matek to kuonde moko pod ji odich mana ni nyaka pod go manombulu. Koro ng'ato keto ranyisi ni my polling station kendo en odich ogere to ng'at monego dhi ogo ombulu no to nindo piny winjo mana kech kae marach oparo mana kaka onyalo yudo kony mar chiemo. En wach malita ahinya kalure ni sani kata bedo ni jo Kenya ikore ahinya ne yiero to nitiere gwenge moko ma oro kaachiel kod ngaji to hinyo jo Kenya te omia aparo ni onego be ni ng'iyo nyaka chal mar jogi mabende ponono kech nego kalure ni kata ka kech negi ok apar kinyalo kata dhi riedo line kacha mar mondo mi luto mbulu. Wach ma kama sirikal onego ng'iye matut mar mondo mi jo Kenya kata bedo ni dhi yiero kik dhi yiero kata go mbulu ka ini non ahinya. To gima lich ni ombulu chopo kamora mora kata ndara rach kata bed ni koth chwe kata ng'atimore ombulu bro chopo majigo ombulu to kochopo koro ka keche ma koro kaji kata gik machalo yath kata machalo chanjo mag geng'o tuo mar corona okinya winjo ni piny owacho golo pek kata omiyo pek gi teko ma itero go ombulu nyaka kuonde ma iparo ni ok nginya chopi mayot. Ombulu bro chopo kendo ibo neno ka polling station olosi ma ji goyo ombulu to chiemo kata yath kata skunde moko nitie ma nyithindo ok nyaka kata dhi nikech kamoro yo madhi kuno rach lakini ombulu to bro chopo kuonde go mine ka kendo jiga kendo bro chope wang' saa iwacho ni polling station ni yawo kar sa 12 mar okinyi kochopo kanyo to joma oseriedo line osemana chako luto ombulu. Edwin wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi makawuono.
apani jo Kenya beda gi kwe, wach ler makoro wuok ma IBC yango gima notimore weche mag jo piny ma Venezuela ka kik wawe lwasi ma kamano kethnwa. Lwasi mosebet maber ma kochomo yiero, joket mwandu osebet gi yie kodwa ahinya higa ni kwadhi e yiero. Apani ndalo matin modongi oromowa bedo gi kwe maber mondo kik walal joket mwandu kata kik warocho chumi moingo kama wasechope ni kawadhi e yiero. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mondi walidhne nyakwara Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono kane antiere kae kod jafwambo wadwa mabende en jalony e wechego mag ohala Edwin Okoth. Ne wamiya siso mara gigo mantiere gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Gazet momori dhi nyiew ibed pinya e soma mar mondo mi ing'e matuta e wi gigo duto mabende timore e pacho kae. Kindegi mabende odong' mana ndalo 13 kende to wadhi e debe. Kao kamano yienwa mar mondo mi wakaw yweyo matin, tok yweyo marwa abiro duogo kod twak mokwongo e chenro mar rupeny. Kik idhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, doctor. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Juma Kani Migori, ma Ramogi TV. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo. Usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini.
I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles fulani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether nimekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Juanga etwaka mokwongo e chenro mar piny mabende chakore sani nyaka ngomol kanyo sa 2:30 mar okinyi. Nyako Ramogi Juanga kawuono tarik 26 dwe mar 7 higa mar 2022. Jokenya duto rito gi siso mar winjo kata neno twak mabende biro bedo e kind jogo malaro kom ten piny Kenya. Twak mabende obaga kod ute fwambo e pacho kae. Ka bende en mana twak mabende gidwa kelo godo kanyakla jogo malaro komno mar ten piny Kenya mar mondo mi gimed lero ne jo Kenya yore mopogore opogore mabende gibiro tayo go piny Kenya kapo ni giyombo e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Moko kuom jogo mabende laro komno mar ten piny Kenya nyaka sani duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nopuodho ji 4 mano e ng'wech mar laro komno mar ten piny Kenya. Mano moting'o David Wahiga Mwaure mano mar Agano Party, wantiere kod George Wajakoya mar Roots Party, William Ruto mar United Democratic Alliance kaachiel kod Raila Amolo Odinga mano mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Mago e jogo mabende nitiere ng'wech mar laro kom ten piny Kenya mabende jo Kenya nitiere kod geno ni biro chopo mar mondo mi odadhogi mano e twaka mabende biro baga kanyo e mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa. Nyaka sani nitiere weche makoni kod kocha mabende osewuok kata osetucha kotudore kod twaka machalo kamano. Ka bende nitiere jomoko kata jogo malaro komno mar ten piny Kenya manyaka sani owacho ni ok bi chopo e twaka machalo kamano. Mano koro biro keto twak makamano chopo kata bedo e okang' machalo mane. Mane momiyo kinyi makawuono mane thuon wach kata mane wach mabende wadwa twake okinyi makawuono ka bende antiere kod welo ariyo modo bedo godo kod twak mong'itha kotudore kod mano mar twaka mar jolara koma tenda Kenya. Wendwa mokwongo mabende antiere godo e studio kae en Eric Oduor mabende en jagoro mar riwruok mar jofwambo e pacho kae. Ka bende Eric Oduor machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Erokamano kuom miyo thuolo ni mondo watoga nego ganda onagi. Machiegni. Nyako Ramogi Juanga wendwa mar ariyo mabende antiere godo e studio Nairobi kae okinyi makawuono en Duncan Okach mabende en okil kaachiel kod janona wechego mag siasa. Ka bende en be odwa medo chwalo duonde kotudore kod thuona wach mar okinyi makawuono. Duncan Okach machiegni ahinya e twak okinyi makawuono. Erokamano. Uchiew maber. Wachiew maber. Koye mang'eny. Koye mang'eny kata kamano to aneno ka uchopo kendo pambo romo makare. Wachopo. Nyako Ramogi Juanga kata in mineno sani nyalo oronwa ote mari e namba mar 3 Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Bende wantiere wantiere live mano e YouTube page marwa mano mara Ramogi TV. Ka unyalo mana chako kod neno moko kuoma gigo mabende biro timore kata moko kuoma graphics kata moko mane waloso kotudore kod twaka mano mar jolara komno mara tenda piny Kenya. Nyaka sani mana kaka neno Nyako Ramogi Juanga e wang' jowi mari kanyo ratila mar jolara tenda piny Kenya ote mar aputa matayo twak makamano. Aput matayo twaka osebedo kaluwo chunga mar jolara tenda Kenya e riwruoga mano riwruoga Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza. Ka bende giwacho ni waseloso gi kweth jochung' e wi okenge mag tayo twak makamano. Parni jogo mabende tayo twak makamano mago riwruok mabende mano mar ute fwambo e pacho kae. Ka bende gimedo mar wacho ni wasingo ne jopiny ni twaka mar dayo dho jolar kom ten Kenya dhi timore tich ariyo mano odiochieng' makawuono
ma en tarik 26 dwe mar 7 higani mane mbalariany mar Catholic University for Eastern Africa. Twak makamano biro chakore kar saa 10 ma midhiambo nyaka saa 4 mar otieno. Ka bende giwacho ni jotatwak timo ikruok margi kendo penjo ma idhi penji ok bi full ne jochung' kata jachung' moramora. Ikruok ni kare mar neno ni twak odhi nyime kaka osechani. Mano moko kuom ikruoge ma bende oseketi amano motelo ne twak ma bende dhi bedo odiochienga ma kawuono. Nyakore Moge Jwanga malingling bende liekore ni nyaka sani mano ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ok bi chopo e twak makamano. Kata kamano podi wanyalo wacho ni odiochieng' lach. Twak makamano biro chakore saa 10 ma midhiambo. Onyalo chopo kata ok obi chopo. Kata kamano ang'o mabotimore? Mano emomiyo wantiere kae mar kolo ni weche manyalo timore kama. Ka ochoko kodi Eriko Oduor. Twak makamae mano mar jolara koma tend Kenya. En twak mabende nochaki ayanga mano e kinde mar yiero mar higa mar 2013 kendo sebedo kotimore ne waneno kanyo mar higa mar 2017 kendo wantiere kod mano ma higa ni mar 2022. Inyalo man leronwa kaka achiel kuom jogo mabende nitiere e aput mar iko neno ni twak makamano bede yo makare. Jopiny onego bed ni ang'o momiyo ibago twak makamae ne jopiny ahinya tibage kendo kinde machuok kende kapok wadhi e debe. Erokamano Joyce kuom mondo watwagane wachni malong'o. Twak mantiere odiochieng' ma kawuono kata twak mosebedo yiero 2 mokalo ka en ni watemo ng'iyo gigo mang'eny nikech kaka ute fwambo gi keyo onego bed ni wachiwo nafas kwa miyo jogo malaro telo thuolo mar mondo giwuog oganda mondo oganda luo ong'iyane kata oganda jo Kenya ong'iyane to jogi madwaro telo ka be giromo. Ok wang'i sana kendo aparo ni kaka en pod en gima wendo nikech ma en mar adek wadwa time. Koro aparo jopiny pod kia gimomiyo waketo twak. Ok wachiw twak mondo wami jogo malaro telo wang'i gigo magisechiko jopiny kende nikech wang'eyo maber ni king'iyo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nosegolo manifesto mare kendo ni oko kanyo. King'iyo William Ruto be nosegolo mare, king'iyo Mwaure be nosegolo mare, king'iyo Wajakoya be nosegolo manifesto. Koro sani ochopo kama wang'iyo gigo mang'eny mopogore gi manifesto kende. Wadwa ng'iyo ni to ng'ani mokwongo en ng'ama ni mirima. Wang'iyo ni to en ng'ama nigi mirima maka en jatelo to gimoro owuok to nyalo react nade. En ng'ama wiye bith. En ng'ama nigi mirima ponono mirimbe nyalo bedo mang'eny ahinya ma ok oromo bedo jatend Kenya. Jatelo ma gik mwang'iyo to ben ng'ama wiye bith ma nyalo kwanyo gimoro mapiyo piyo. To be en ng'ama winjo wach mago gik ming'iyo e presidential debate. Ok en ni wadwa ng'iyo manifesto wasesomo kendo jopiny ni god wanyalo na penjo manifesto matin to nitiere gigo mang'eny ma ing'iyo e presidential debate. Ok en manifesto kende. Aparo ni mane mapod chando oganda kendo chando jotelo gi kia gimomiyo waketo debate waketo kanyo wang'iyo gigo mang'eny nikech sano ka gidhi rally waonge gi thuolo mar penjo mang'eny lakini sama koro kelo gi kanyo to imiyo gi thuolo inyalo penji go kochuno manyalo penjo gik manie manifesto kende. Wach king'iyo twak mar jolup ker kata twak man watimo mar gavana ninyo ka penjo mang'eny ni to ang'o momiyo nok wapenjo gi penjo kama, ang'o momiyo nok wapenjo gi wach skul, ang'o momiyo nok wapenjo gi wach thieth nikech gigo nie manifesto kendo jopiny osesomo. Watemo ng'iyo mang'eny to ng'ama dwaro ni en bung'e adier se wanono matut kuom ng'ano madwaro telo obopogore kod gigo magisechiko jopiny. Koro mane wadwaro ngiso oganda luo ni wang'iyo gik moko mang'eny mopogore gi manifesto. Akawa biro korka kori okila Dan Kanokachi siwinjo kaka jafwambo wadwa wacho kaeyo makara ni nitiere gik mopogore monego bed ni ging'iyo e kinde twak makamano. In korka kori kaka okila kamaloka kendo janon wechego mag siasa ka wang'iyo kata chiena ka wang'iyo kata twak mabende osebedo mahiga ni no wantiere kanyo kod mano mar governors jogo malaro kom governor e county ma Nairobi ne wabedo kanyo kod mago maga jolar kom 10 Kenya. Sani wantiere kod mano makawuono mare jogo malaro kom 10 Kenya. Nyaka sani gik ma Eriko wacho ni ginono kata girango e kinde magitimo twak makama bende osepedhore yo makare. Joyce erokamano ka warango twak mosebedo to wayudo ni nitie shida mang'eny ma nyalo miyo ng'ato madwa ni odhi e twak ma gipango kawuono
owach ni ok onyal dhi. Kiwacho ni shida mang'eny inyalo mana temo kolula ni gin shida kaka mage. Shida ineno kaka gipango jogi. Iyudo ni kaka kawuono wan gi joma laro tend Kenya ji 4. Koro gidwa pogo gi diriyo. Koro ng'ato penjore ni ang'o momiyo upogo gi nikech jogi te onego bed ni uketo gi e platform achiel. Koro mipenjo ng'at moro achiel ibro penjo jogi te. Makoro Kenyans bro ranga gineno ni ng'ani ema oduoko duok maber koso oduoko maber. But kisewacho ni dwa pogo gi, mano nyiso ni kaka uchaka on the wrong footing nikech usepogo gi. Usenyiso jo Kenya ni jogi waparo ni jogi gin mana kanyo nikech to jomoko gi nitie kacha nikech gin ema gigeno ni jogi ema nyalo kawo telo. To mano gichaka kamarach. Gimoro kendo ineno penjo makoro ochopo kama koro joma koro laro kombe kata jomo waseneno kaka twak mar jo governor, twak mar jolup joma manyo telo tend Kenya. Iyudo ni gine makoro gi dictate penjo monego penjgi. Kaka sani iyudo ni William Ruto osewacho ni nitie penjo moko dwa ni openje. Iyudo Raila be wacho ni nitie penjo moko monego bed ni iketo kanyo. Makoro ok onego bed ni gine makoro gi control ni questions monego penjgi gin magi to kiki penja magi. Onego bed ni penj mantie gine magi organize to ka gichopa kacha ko penji swali mora ini duoka kaka ok ni ati penj. To iyudo ni jomoko be iyudo ni koro ne gin gi questions go kapo gichopo kata kacha. Miyudo ni koro ji ose prepare gi ose nyiso gi kaka onego giduok. Kiwacho ni ne gintiere kod question po nono ne giseyudo maling' mar moko kuom penjo midhi penj ka. Wanyalo wacho ni ne gikwalo ng'wech kata gikwalo penj. Ne gikwalo ng'wech ma samo gibiro samoro kata gisebedo prepare to ineno samoro giting'o kata otas. Nikech osenyis gi ni ibro penji gini. Koro ng'ato osebedo prepare to mano ok gima wadwaro nikech wadwa ni ipenjo ng'ato penj ma nokia ni idhi penje to kako duoko ema koro watemo nono kako duoko penjno. But kose nyisi kose isebedo coach to makoro ji oseng'ang'ia ni iniseng'ang'ia ni jogi dhi penjo nitie dhi penja gini. Koro kake duoko no kwanyalo wacho ni wanyalo tiyo gi kake duoko no mondo koro waketi ratili ni duoko maber koso marach nikech ng'ato osepuonja kaka ibro duoko. Koro tie gik mang'eny kaka wach sa yudo ni nitie gin gi questions moko mabecho but imiyo ng'ato kata dakika 2 kata dakika 1 gi nus mondo oduok o answer penj no. Koro iyudo ni kaka watch time kaka naneno twak mar jolar governor Nairobi kai negi miyo gi time matin kabisa mondo giduok penjogo. Koro onego bed ni gin be gimiyo gi thuolo maber mondo giduok koso gimi gi answers make questions magin gogo mondo ka ng'ato koro Kenya yote mawinjo bro ng'eya ni ng'ani oduoko wa in full koso mae e pache penj mopenje no. Ka wabiro korka kori, ka wachako kod wachno mar pogo, jogo mabende laro mar pogo ki wawach ni waneno ka twak mar Wajakoya kachiel kod David Wahiga Mwaura nego beni chako kar sa 11 mamidhiambo nyaka sa 2 kanyo mar otieno. Kaito kaka oket machielo no mar William Ruto kachiel kod Raila Odinga gino mabende nyaka sani Wajakoya odagi ni en kok nyal kete kumoro achiel kod Ruto gi Raila to ko bichopo e twak makamano. Ang'o momiyo pogo jotelogo ipogo ji ariyo koni kendo ji ariyo koni timore Eric? Erokamano nitiere gigo mang'eny mwang'iyo momiyo wapogo gi. Mokwongo twak en dakika 90. Watemo ng'iyo ni to ka wamiyo jogi dakika 90 gi dhano 4 be ginyalo tiyo gi dakika 90 go maber. Wayudo ni mokwongo dakika 90 tin e twak momiyo naga poggi. Koro ere yo man watiyo godo pogo gi. Wabende wang'iyo ni to wang'iyo opinion polls mosebedo kitimo ni to isebedo ki campaign nadi, isebedo ka jopiny orwaki nade. Kendo mani mwatiyogo mani wayudo ni gin gi 5% opinion polls adek mosekalogo to waketo karachiel. Ka in gi 5% mokalo 5 waketo karachiel. Koro yudo ko opinion polls osebedo waketo Raila gi Ruto malo, opinion polls osebedo waketo Mwaure
gi Wajakoya piny. Koro mani mwatiyogo. Ing'e ni bende nyaka bed joma oluwo adiera. Wan kaka jofwambo kata ute fwambo ok en tijwa mar campaign ni politicians. Mani mwadwaro ni politicians wuogo odhi campaign oko ma kidwaro ti opire league maduong'. Nyaka idgo opire league maduong'. Waneno kata kigi opija adhula ka. Te jogo manie Super League, te jogo manie Premier League, te igoyo adhula. Koro wan ok wanyal kawo gin koro wadwa wuondo jopiny ni jogi te ni liga achiel. Nikech opinion polls oseketo jogi gintiere liga achiel nikech giduto negi chopo dwaro mar laro Compton piny Kenya. Kaluwore ni nitiere dwaro mopogore opogore ma bende IEBC oketo piny ne jogo malaro Compton Kenya. Negi chopo dwaro go duto matende ni wanyalo wacho ni gin e liga achiel. De be ni gin e liga achiel. Gimomiyo gin e liga achiel. Nyaka wabed joma ong'iso jopiny adiera. Gimomiyo gin e liga achiel. De be ni gin e liga achiel koro te gin 5% and above opinion polls mosebedo kitimo. Kendo opinion polls go kwan timo ga jofwambo gi keyo. Koro mano ok nyalo wacho jogo ni liga achiel. Otherwise de me liga achiel. Koro opinion polls oseketo Wajakoya samoro 30, Raila 30 kanyo, Ruto 30, Mwaure 29 kanyo. Koro mago mwatiyogo. Wanyalo wacho ni league ma utiyo godo mar pogo jogi otudore kod league no mar ombulu mar paro. Mane mwatiyogo. Mondo mokuongo ok kata nwageto gi mokuongo wang'iyo ni to wadwa miyo jogi dakika 90. Mondo ng'ato ka ng'ato obed gi thuolo ma wuoyo gi jopiny. Kwaketo gi dhano 4 dakika 90 nyalo bedo matin. To kom ker en kom maduong' ma kendo nyaka wami jano thuolo ma oromo mondo gitwag gi piny. Koro ere yo mane mwanyalo pogo gigo mondo ng'ato obed gi thuolo moromo. Kata jogo kata Mwaure gi Wajakoya gitedhi migi dakika 90. Onge ng'ama idhi mi dakika 90 to ng'ati miyo dakika 180. Giduto te omigi thuolo maromre. Mak mana ni koro nwadwa timo to ere yo moro minyalo pogi godo mondo gibed dhano ariyo dakika 90. Lakini gin duto omigi dakika moromre, idhi penj gi penjo machal nikech kadwa penjo kaka wakili ne wacho ni samoro jomoko biro kanyo koseikoro semigi penjo. Debate gi onge penjo. Onge penjo mosendik piny. Gima timore en ni ichuo topic. Kwa mfano inyalo miu topic nwadwa wuoyo e telo makare miluongo ni governance gi dhongere. Koro kanyo samose mi ng'ama tayo chenro mar twak en makoro nyalo biro gi penji wiye nikech wang'eni jogo moketo kanyo bende gin jok mabith ma nyalo kwenyo penjo. Joma ne gi paro mare. Koro nyalo kose miye ni wadwaro nwa wuo kuom telo maber. To penjo no wuok e wiye gi sechego. To mi thuolo ti nyiso jopiny kaka idwa bedo gi telo maber. Mar ariyo dakika 2 go bende dakika 2 go ng'eny. Momiyo ne wawacho ni gini ok ng'i ni wadwa mi dakika 2 go mondo ichak explain no manifesto. Manifesto no se mi thuolo bi lonj bi nyiso jopiny. Watemo pimo pachi kendo temo pimo wiyi gi rieko ni. To komi dakika 2 ni bi jatelo manyalo rito sama ber. Komi dakika 2 ni jatelo ma discipline manyalo tiyo gi dakika 2 duoko penjo. Nikech iyudo ka jogi samoro mi gi dakika 2 to chako go mbaka. Owuok oko mar topic monego bed no wuoye. Koro ko samo osetieko dakika 1 gi nus ko wuoye weche moko penje. Koro dakika second 30 modongi koro ko dwa duoge penjo. To mago gik mago monego bed ni temo ng'iyo kata kwa ng'iyo debate mag pinje maoko. Watemo ng'iyo to kose mi thuolo ma wuoyo gi oganda. Inyalo remain within the lines mose mean mondo iwuogo dakika 2 ng'eny. To waneno ka Gachagua gini kata Martha Karua kata Igathe kata Sakaja ko migi dakika 2 pod ogo mbaka. Ochako kelo history. To wan watemo ng'iyo ni in jatelo ma ko mine dakika 2 tiduoko penjo. In discipline jatelo manyalo duoko penjo. Tiduoko ng'eny gi ringo penjo. Ochako go mbaka. Koro kachako kende ko duogo paro no penja penjo. Koro magi gik watemo ng'iyo. Kinacho ni watemo ng'iyo ni wadwa nono manifesto ni matut. Watemo ng'iyo kata discipline ma mari kaka jatelo. Ni ko penji penjo tinyalo chomo jopiny tiduoko penjo no straight. Aneno ka Dan Kano gach wach moro ne ili ahinya e kinde mane Eric Oduor lero yore magitiyo godo e keto jotelo go. Ma giketo 2 bathe to gichako giketo 2 bathe. Joyce nisenyiso Eric maber ni jogi te ose qualify kulingana gi chik ma wan go sani. Mar laro Compton Kenya. Okonego ipog gi. Ing'eni wach pogo ji kirango chik ma wan go e katiba wa to rach. To okonego bed ni gine makoro gichako ka gipogo gi. Kendo owacho ni gipogo gi kulingana gi opinion polls ma osetim. Opinion polls mitimo Kenya kae en opinion polls ming'iewo. Ma ibro yudo ni maybe Wajakoya gi Mwaure onge gi pesa machal gi Raila nigo koso Ruto nigo. Ema samora mora kiwinjo opinion poll ogol ibro winjo kar Ruto wacho ni mano to jok emong'iewo.
ka moro ogolo Ruto ni mbele ibro yudo jo Azimio wacho ni macha to Ruto ong'iewo opinion polls go. Koro kidwa luwa gigo ibro yudo ni kata kitiyo gi opinion polls pod discriminate nikech nitie joma nigo to nitie joma onge go. To opinion polls Kenya kai wang'eyo kaka gitimo ga opinion polls. Kendo winjo kaka Eric nyiso wani ati watch time ni gin mana gionge gi time mang'eny. Dakika 90 kende. Onge ng'ama wacho ni nyakutia nyakutwaka twaka uket twaka achiel kende. Kirango pinje kaka America giketo kata twaka adek for presidential nominees. Koro okinyal wacho ni ati ne dwa keta achiel. Onge kama ochik gi uketa twaka achiel. Makochopo kama gineno ni jogi gin ji 4 to maybe dakika 90 no ok dhi romo, ginyalo keto twak no didek. Maybe no nego bedni wasetimo moro, maybe watimo moro sani to moro maybe watimo kata week mabiro ni. Maonge mochuno gi ni nyaka giketa twak achiel ka mano dhi discriminate on jomoko mantie mabel lara koma achiel magimanyono. Kendo sama Eric nyiso wani nitie ginyiso jogi topics monego magidhi golo penjgi kuom topics go. Mano gima rach kabisa nikech iyudo mano e makoro iyudo ni Raila wacho ni ang'o miyo onge topic mar kwelo kae, ang'o miyo onge topic mar corruption. Iyudo Ruto wacho ni ono kadwa topic mar corruption. Koro giyiero to mano e gima rach nikech topics gi onego bedni jofwambo gi makoro nigo. Gine makoro ging'eyo. Ginyisa ang'o miyo inyiso gi gin jotelo monego bedni ging'e. Ko penj gi kako wacho maber onego ipenji nikech topics magidhi penjo gi gin topics ordinarily gik ma affect jopiny moko nego bed ni koro nyaki mi ng'ato leakage chon mondo ati obed gi question no. Mar adek kama chopo kama inyiso wani ati nitie kako wacho ni ati gitemo pimo kaka ng'ato nyalo duoko penj within the time ma omegi kata ka en dakika 2 kata ka en dakika 1 gi nus. Onge kama iseyudo ni ng'ato kose yier ni en jatend Kenya ni imiye dakika 2 mondo los. Onge kuma isewinjo kata Raila Odinga onge ng'ama osechike ni los within 2 minutes onge. Nikech kose yieri in gi thuolo mar loso gi jogi to onge ng'ama nyalo keto ni chik ni nyaki los within 2 minutes. Maka mano e gima gipimo mano to koro gidhi gin wrong nikech magi josiasa. Jasiasa to loso ga okinyal pimo ne time but ka ipenjo moro maber nyaki miye time kata ka imiye dakika 5 mondo otem loso gi jopiny otem duoko piny no maber mako okoduoko within 5 minutes mano to sawa but okinyal miyo ipenjo ng'ato piny moro mapek ma very important then imiye mana dakika 2 to kochopo kata dakika 2 no to inineno ni ng'ani pok otieko duoko wa maber to no temo pod nen samo chopo kama koro wecho chwakore maber makoro idwa ng'ade to kidwa medo ne kata seconds 2 kata kidwa nyise ni we made mana 30 seconds itiek ini ng'ada kanyo mano ikoso ne jopiny. Eric wacho ni gimiyo gi sama chuok mar mondo mi gitem nono ka bende gin jogo ma bende wigi nyalo kwanyo kata nyalo paro mapiyo piyo kalore ni bedo jatend piny Kenya itelo ne piny Kenya e weche mopogore kata kamano ka wadhi mbele e weche gi maga topics kata weche ma bende ibiro dae dho jolara Compton piny Kenya odiochieng' ma kawuono wantiere kod wachno ma bende Raila wacho no ok obi chopo kacha kalore ni koko mul weche go mag mibadhi wantiere kanyo kod weche go mag bidhruok kata integrity mago ma bende gin weche ma bende Ruto ok dwani olose mano e twak makawuono weche makamago un kaka jogo ma bende opango twak makamano eri keto twak makawuono ni e yo machalo nade kalore ni weche go mag mibadhi weche go mag bidhruok gin weche go ma jo Kenya nyalo gombo kod ng'eyo mar winjo kaka jogo ma laro Compton piny Kenya ponono biro kedo godo ka gibedo kapo ni giyombe ng'wech mar laro Compton Kenya. Erokamano Joyce, gima mokwongo adwa nyiso wakili ni etelo. Kendo gima chandowa Kenya kae en telo marach. Telo marach en achaya. To achaya chakre ni samoro kin jatelo mok rit sa. Iluongo bura sa 3 biro sa dile biro sa 6.
omi thuolo ma mondo irom gi welo tidwa budho gwelo go the whole day to gik moko kethre kamoro mondo go bedni dwari. Koro wadwaro ng'ama jatelo mokwongo gimiluongo ni discipline gi time management ber gi telo nikech gima chandwa e pacho kae en telo marach. Mar ariyo, nitiere gimoro kendo weche mag telo ndi gimiluongo ni equity gi equality. Wakili no wuoyo about equality to ka itiyo gi equity wang'e ni equity en gimoro mimiyi kama inyalo matumane gima nie telo kata kidhi holo pesa e benki ok ibi miyo wan kod Joyce wan dhano kendo waromre idhi miwa hola moromo. Ibiro ng'isi ni Joyce in kalure gi pek mari inyalo yudo ma eri kalure gi pek mari inyalo yudo mago e telo mwatemo keto e pacho ka. Mogik watch topics wane mwayiero ok wabi yie ni jasiasa yiero nwa topic nikech wang'eyo ni kwasemi topic kwasekelo telo maber imo wajo nwa temo ng'iyo bith mar jotelo madwa bedo jotendwa kwaseketo madwa wuoye e topic mar telo maber kata mwaluongo ni governance. In makoro ne ng'iso wan kwadwa kelo telo maber nikech telo maber no olach. In makoro nyaka ikete maber adwa wuoye wach mibadhi, adwa wuoye wach chik maber, adwa wuoye wach ng'ama rito mwandu jopiny. Mane moyieni kwajo ni wadwa wuoye wach somo. In makoro nyaka iyang' ne jopiny to ko weche mag somo wadhi timo wadwa wuoye weche mag thieth. Mago nikech en topic malach momiyo ne wacho ni ok mi jotaratiro mag twak penjo mondiki kalatas nikech mane imiyo joka. Koro neno ka mane ochando kata Rigathi Gachagua nikech nosemigi bagi kram mondiki kalatas. Koro samo miye penjo to idoka en penjo manokia manok no expect no se kram. Koro chuno nyaka gol mwa Kenya osom. Mano e gik mwatemo pimo. Koro jopiny koro mani madong gi jopiny to jopiny makoro timo judgment to jatelo ma ipenjo to wuodho mana kalatas ufuko no ben jatelo manyalo ywa yamo mapiyo to ma jatelo mipenje to seng'eyo ma emidwa wuoye en ng'ama ong'eyo manifesto magi ma ok odwa straight question. Koro magi gik mwatemo ng'iyo kendo mwatemo neno jopiny mondo ne giwang'gi to jatelo mwadwa ne jatelo mabith manyalo mako gi piyo nikech mani midwaro irongo bed gi jatelo sim nyalo donjo otieno sa mineno sa uchielo otieno tulo muoch to in jatelo manyalo mako piyo ka tulo muoch ma emotimore ta igo sim ng'ane di lor border ma kama ng'ane chung itim kama magi gik mwatemo ng'iyo ok wanyalo ng'iyo ne jatelo ma kopenji penjo to pojo imano ng'ama kia gimone gitim mago gik mwatemo ng'iyo nikech sani osechopo sama manifesto no osegol manifesto ni oko kaja osesom. Koro watemo ng'iyo bith mag jotelo gi kendo gi discipline gi time management. Ato nyaka sani nitiere wach moro ma ili dan kano kata kamano nyaka sani Raila Odinga owacho no ko bichopo e twak makamano kaponono ni nitiere weche go ma oko muli e twak mabende dhi bedo kawo mano koro biro keto twaka makamano kama chalo nade nikech jomoko ponono wacho ni koro oseluor ni Ruto biro loye gimomiyo koro wacho no ko bichopo kata bende nyalo medo gi wachno ma ili dan kan. Mano e wach mane ila to onge kaka inyalo wacho ni Raila oluoro twak nikech Raila waseneno kadhi e twak. In fact e twak mano kalo 2017 Ruto emano kodhi e twak mano jofwambo no organize. Koro kochopo sani nitie weche ma Raila osewacho to lure gi barua ma Ruto koso Kenya kwanza nondiko ne jofwambo matelo ne wach twak makawuono ni mowacho ni Ruto nowacho ni nitie penjo moko nego penje, nitie topics moko nego ket kacha, wach mibadhi, wach kuo oko nego ket kanyo. To pokwa neno ka jofwambo ma organize gini osemiye duoko mowacho ni hapana okinyal chiko wa e penjo ma wadhi penjo koso topics ma onego wadil go. Koro kochopo kanyo Raila be non penjo gini nitie kaka osechiku nikech topics mumiwagi onge kamuketo ni nitie wach mibadhi, nitie wach kuo, usediro wach mibadhi oko. Mano nyiso ni uwinjo gima Ruto wacho to mano e gima Kenya kae gima chando jopiny sana molo gimora mora. Koro koko dua penjo ma very important ma jopiny dua winjo. Onge kako dua wacho ni Raila odhi ochunga kacha to uwondo jopiny gi topics moko ni wach thieth wach akiango to gima ilo jo Kenya kabisa e makoro okudua keto. To mano e kama koro do bedo ni kaka Eric wacho maber ni onge ng'ama nyalo chiko gi topics magidhi penjo. Mano to ber to ang'o mono gi duoko
jo Kenya Kwanza mondo ginyis gi kamano hadharani, to barua magindiko no be gimi jo Azimio, to be gimiwa wan be wang'e ni onge ng'ama chikogi. Gima gitimo giluwa gima Ruto owacho no, nikech topics magisepangogo kata sani anyalo penje, kata ka Ruto biro kawuono e twak ma kawuono no, gidhi penje wach mibadhi, wach kuo, wach ma ilo Kenya kawuono, ibro winjo ni topic no onge. To gimomiyo onge en nikech Ruto nosewacho ni kuketo topic no an be ok adhi biro. Koro kunyal blame Raila. Ang'eni Eric gombo mar duoko kaka Duncan Okacho selero makar weche gi mag mibadhi en weche mabende nyaka koro loseyo makare. Adwa duoko Duncan ni wan ng'ama chiko waonge. Mana kaka isewacho. Wazo ng'ama chiko wa gino ng'ama ng'iso wa topic mwadhi wuoye onge. Nitiere jo siasa go siasa. Ruto nego siasa nyalo paro kane walando mokuongo ni wadhi timo twak. Ruto ema nokuongo wacho. Nokodhi biro. Kenda paro kan wan gi twak moro magawa moro kae ba penje straight ni nyiswa ni dhi biro, nodwoko nokodhi biro. Koro ang'en ma ogeni siasa. Mar ariyo wan ok chikwa ni nwadhi penjo kama. Gima ng'eyo ni topics gi oyiere gi kwalure gi tabu ma wan go ipacho ka. Telo makare mwaluongo ni governance ok nyal koso moko bete e penjo mwadhi penjo Ruto. Mwandu weche mwandu Ruto, weche mag kuo ok wanyal koso moko wapenjo, nikech mago ema ketho telo makare e pacho ka. Koro wan ng'ama chiko waonge, samoro ng'eni wan ga jofwambo gi keyo, samoro wang'iyo barupe go to waigno nikech ok ibi nyiso wa kaka wadwa dhi penjo, nikech rules ne nitiere mane osechik gi jogo matayo wach mag twak. Kendo wadhi tiyo gi rules mane wasechik loso chon, wadhi tiyo gi rules momiwa gi josiasa. Mogik aparo ni ogai mar ODM Raila Odinga ok oluoro biro twak. Sani bende sani ng'eni igoyo kwano. Ung'iyo ni to en ang'o mwanyalo yudo ko wadhi e twagni, en ang'o mwanyalo koso ko wadhi e twagni. Koro aparo ni jogo ma puonje kendo man kode oseng'iyo bagi neno, to pod ok wanyal wacho no godhi biro, nyaka twak utimore bochwe moko biro kore konyalo ni ogai mar ODM ok obiro. To wang'eyo ni mogik wang'eyo ni sani bende twak ni opogore gi interviews mwasebedo kitimo, achiel gachiel mwasebedo kitimo mar penjruok gi josiasa. Neno ka ogai mar ODM gi Martha Karua notieko karibu seche 3 chieng' moro kae ka giwuoyo gi jopiny kendo ni penjo gi kuonde mopogore opogore. Waseneno kama bende otimre gi jalup ker William Ruto ko bende achiel gachiel gi jofwambo kendo penjo to duoko. Koro sani kama odong' ni en okang' makoro gik kendo en kama koro kipindi cha lala salama. Koro se gimene ging'iyo sama upono ni kata Ruto makoro godho geno dwa biro obo nyacho moko biro. Koro sani en go kwano ng'ato en hapa na pale ng'ato ng'iyo wadgi ni wadwa ni kodonjo ka tanyalo yuda kura ariyo, ng'ani ko wuok tanyalo kura moko adek. Koro sani gigo kwano gite. Koro kochuno ni ka Ruto nyolando no dhi biro to dhi biro. Samo be nyalo chomo ko biro koneno ka gini ok dhi gone kwano. Sasa sani ochopo kama jogi tego kwano. En ang'o ma ka dhi e twak ni tanyalo yudo. En ang'o moko adhi e debate ni anyalo chomo ka yudo. Koro mago sani jo siasa kone gi kone go gigo kwano kone gi kone. Koro wan ka jofwambo gi keyo wachung' motegno ni twak dhi mbele. Tijwa kaka ute fwambo gi keyo en chiwo thuolo mar jopiny ogo kogno jogo madwaro telo e pacho ka. Nyakora Ramogi jo ng'amedo paro ni okinyi makawuono thuon wach mabende watwake otudore kod twaka mano mar jolara Compton Kenya mabende biro timore midhiambo makawuono mano e mbalarianya mar Catholic University of Eastern Africa. Twak makamano igeno ni biro chakore saa 10 ma midhiambo makawuono nyaka saa 4 mar otieno ka jogo malaro Compton piny Kenya mano moting'o David Wahiga Mwaure mar Agano, wantiere kanyo kod George Wajakoya mar Roots Party aka achiel kod William Ruto mar UDA kod Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Igeno ni biro yuoro e twak makamano mabende obaga kod ute fwambo e pacho kae. Welo mabende antiere godo e studio kinyi makawuono antiere kod Duncan Okacha maeno kila kaja okil Kamaloka ka achiel kod janon weche go mag siasa ka wendo wa moro en Erika Oduor maen jagoro mano mar riwruoka mar jofwambo e pacho kae. Inyalo oronwa ote mari e namba mar 2 Facebook kacha bende wantiere live Ramogi TV Kenya, YouTube bende iyudowa Ramogi TV Kenya. Aka bende wakao yweyo matin gi sani tok yweyo marwa abiro duogo mar mondo mi asom moko kuom ote mabende useoronwa okinyi makawuono kikidhi mabor.
We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Jailieta kani Nairobi. Ma Ramogi TV. Chenro en penj laktar kaka le Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mataye na Ruth Otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajong mondo wadhi mbele kod twaka marwa okinyi makawuono. Mano twaka kotudore kod twaka mar jolara Comtend Kenya mabende igeno ni biro timore midhiambo makawuono. Mano e mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa mano buore Nairobi kae. Jogo mabende olap dhogi ndong' ne komno mar 10 piny Kenya igeno ni biro chopo e twak makamano mabende obaga kod ute fwambo mar mondo mi gitwag kod jopiny. Gimed lero ne jopiny yore mabende gibiro telo ne piny Kenya kaponi giyombo e yiero maduong' mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Kaponi kitudori kod okinyi makawuono antiere kod welo ariyo e studio mar okinyi makawuono. Antiere kod Duncan Okacha maeno kila kod janono weche mag siasa kaachiel kod Erika Oduor maen jagoro mar riwruok mar jofwambo e pacho kae ka watemo mana kolo moko kuom gigo mabende nyalo timore e kinde twaka makama. Nang'isi ni ka waduogo tabiro somo moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuono. Abiro mana somo ote matin kende mabende uoronwa okinyi makawuono. Samuel Nyakwaro Lwenya wacho ni onego kik obedie mano twak makawuono nikech ng'ato rieka mohingo winga machielo kod propaganda. Ote machielo mar Orwatai wacho ni geno mara en ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ok dhi chopo e twakno nikech William Ruto oken godo kod geno ni dhi wacho adiera e twaka makawuono. Ote machielo mar Orwa Komolo wacho ni lokruok ma japiny dwaro biro wuok e yiero mar tarik 9 dwe mar 8 ok e debate. Gideon Ndaya bende wacho ni baba kik dhi e debate nikech higa mar 2017 ne ging'anyo ne baba koro jakom bende kik dhi. Eric Okeyo Kizito bende wacho ni geno eni twaka dhi bedo maber. Jalara 10 piny Kenya odhi wach weche maradiera
miriambo kod monjo ng'ama onge twak giwe oko mar twak makamano. Ka bende wacho ni gikaw ka gisetieko gidog godo e campaign mek gimago ponono weche ma ponono ginyalo goyo godo jatelo wadgi. Weche makamago kata ote mari nyakwa Ramogi Ajwang imedo oronwa ote mabende abiro somo moko kuom gi ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa Duncan ka achiel kod Eric, waseneno ka twak makamagi kata twak mar dayo do jogo malaro kom tend Kenya nochakore higa mar 2013 nyaka sani wane higa mar 2022. Twak makamagi Duncan, in kaka janon weche mag siasa ng'eyo ni higa mar 2013 nintiere pacho kae kendo ponono weche gi mag siasa ma podi ni luwo machiegni ahinya. Twak makamagi ke wang'iyo bende gikonyo ahinya e loko pach jo Kenya kotenore kod jal ma bende ginyalo gombo notel ne piny Kenya e yiero ka yiero. Joyce aparo ni twak ma wasebedo go to osenyiso wa ni onge benefit maduong' ma ng'ato nyalo wacho ni ati oyudo kodhi e twak machal kamae kulingana gi kura kosombulu makoro ng'ato nyalo wacho ni twak no omedone. Nikech pok wayudo kata ka nitie service moko ma nyalo nyisowa kaka waneno e pinje maoko kaka Amerika maka ji osetieko gi twak, iyudo ni koro nitie scientific polls magitimo manyisowa ni twak motimni ng'ani omedone jogi kura machal kamagi koso jogi oluz kura machal kamagi. Kama wachopo e Kenya kae gima wan go en mana ni nitie piem moro ma ng'ato wacho ni twak manobedo no ng'ani no yombo wadgi, to kata wach yombo no waonge. Iyudo ng'at moro wacho ni ng'ani mano yombo, ng'at moro wacho ni ng'at moro emano yombo, but onge be nini maber malongo manyalo wacho. To kata wach yombo no ok dhi medo ne ng'ato kura, nikech Kenya kae kaka jigoga ombulu jigo ombulu kulingana gi gik moko ma ok lure gi gik ma aparo ma Eric wacho kae kaka ng'ato duoko koso kaka ng'ato winjo weche mago gik ma jo Kenya ok lu, nikech jo Kenya kae luo wach kabila, jo Kenya kae luo wach pesa, ng'amo miyi pesa, jo Kenya kae luo wach wat nitie gik mang'eny ma ok lingana gi gik ma ng'ato nyalo yudo kiketo twak. But mano ok nyiswa ni kik wadhi mbele gi wach loso twak kaka wa organize ni, nikech pod kaka wadhi mbele ji koro pod nono jogi, to pod wan gi hope ni wabro chopo kama koro twak machal kamagi nyalo medo ne ng'ato koro kura kochopo kama koro kiwacho ni ok idhi e twak machal kamae wabro neno ni inyalo lose. Nikech no neno 2017 Uhuru Kenyatta no wacho ni be ok odwa dhi e twak. William Ruto be no wacho kamano, to pod ne neno ni kaka jo IBC no lando gine mane gi yombo, kata ka nitie wach mane ji wacho ni maybe ne nitie kuo koso gik machal kamago, pod ka waweyo mago pod gine mane gi yombo. Koro kata sani iwinjo ka Raila Odinga gi joge wacho ni kata koko dhi onge gimo dhi lose, nikech ng'ama no sepango ni odhi support Raila Odinga e wach go mbulu pod bro gone Raila Odinga mbulu. Ng'ama ne dhi gone William Ruto pod bro gone William Ruto kata ko dhi e twak kata koko dhi e twak. To mano e gima pod waneno wach Rigathi Gachagua gi Martha Karua bang twak mane gibedo go onge change malong'o ma waneno, nikech ka ng'ato wacho ni maybe Rigathi Gachagua notimo maber e wach twak no, onge kura ma waseneno koso support maduong' mawuoke twak mano obedo organized no. Koso ka en Martha Karua, ka ji wacho ni Martha Karua be no perform maber, onge kura ma waseneno from central makoro ji wacho ni kech ni perform maber e wach twak koro wadhi support. To ka nitie to onge scientific evidence ma wan go sani. Emomiyo ng'ato nyalo dismiss twak ma ji organize to onge effect moro amora ma gin go. Eric korka kori twak makamagi waseneno katimore pacho kae, to nyaka sani Wajakoya wacho ni ok obira kore kod Wahiga, odwaro ni okete e kind Raila ka achiel kod William Ruto. Ka bende Raila bo wacho ni kaluore ni Ruto no wacho no kodwa no wuoye weche go mag mibadhi, ok odwa no wuoye weche go mag integrity, weche go mag ethics ka achiel kod weche go mag telo governance. Ruto bende wacho no kodwa ni gigo obedi e kind gigo maitwake. Kapo ni Wajakoya ok obiro to Raila bende ok ochopo e twak. Matiende ni Wahiga biro mana bedo kende e kind thuolo momiego, pod ibiro miye
bang'e dakika 90 mage kose lokruok dhi bedo. Aparo ni rules mag twak ni dhi dong kaka noselose chon. Ni debate en kata twak en dakika 90. Tijwa kaka jofwambo kata ute mag fwambo en chiwo thuolo mar jopiny ogo jogo madwaro telo kogno. Koro mano en thuolo ma jopiny madwaro tiyo godo. Koro jopiny biro tiyo gi thuolo no kaka gidwaro. Wan kaka jofwambo kata ute fwambo gi keyo wasechiwo piny, wasechiwo thuolo mar jopiny ogo jotelo madwaro kombe mopogore opogore kogno. Kaka makoro kaka magi jotelo madwaro tel mar kom mar ker ogo gi kogno. Kama Mwaura bro bedo kanyo, Wajakoya bro bedo, Wajakoya kobiro, Mwaura kobiro, thuolo no ibro bed kanyo, kamera bro menyo kombego, dakika 90 banyaka rum. Menya kanyo to onge gima timore. Nyalo ibro menya, wan gi thuolo mang'eny ibro menyigi to wanyalo bedo gi twak moko mopogore opogore to kombego, kamera bro menyo kanyo dakika 90 nikech mano e tijwa kaka ute fwambo gi keyo chiwo thuolo mar jotelo mondo ogo gi kogno. Gima temo timo en ni watemo loso chenro no mondo bed part of electoral process in Kenya. Ni kachak higni mabiro kata yiero mabiro kata higni 20 30 mabiro nyako bed ni jotelo nyaka mi thuolo mondo go gi kogno gi jopiny. Sani kaka mana wakilo wachono onyalo bedo ni oonge gima omedo. To kuom higni mabiro obro bedo gi pek kendo nyalo medo thuolo kendo nyalo miyo ng'ama ne laro kom yudo mbulu kata wito mbulu. Sani wanyalo wacho no konyal nikech pod en gima wendo mar adek kech nyalo ng'iyo kata mar 2013 ng'ama noyomo ne Abdul Badida kunyalo paro twak mane kanyo kendo en mano moro jopiny to king'iyo mbulu manogo to noonge kata omonyiso ni en mano yombo e twak. Koro nyalo bedo ni sani twak mwaketo gi oginyal medo mbulu kata oginyal mayo mbulu sama bende ginyalo medo to mak mana ni en tradition modwa keto ni higni mai kata yiero mabiro nyaka jotelo migi thuolo mondo go gi kogno gi jopiny. Ato bende okilo wacho kai ni ber katwak makamago ponono ibago mathoth kapok yiero chopo. Wach ni tiyo kod ranyisi ni ne ber kata mano kapok twak makawuono chopo ne ber kata ka kinde mokalo chien ne ber kose bag twak mamoko ponono ahinya to magi mag jolara komted Kenya ponono nitiere pek mar bago twak makamagi kosango miyo ok nyal bag twak mamoko kasto nitiere mogik ka koro ji ochomo yiero. Nitiere gik moko ariyo ma nyaka koro ben wanyalo winjo mondo wang'e gima omiyo otime kamae. Mokwongo nyaka waring gi kalenda mar IEBC. Nikech ok wanyal keto twak chien kapok IEBC opuodho jochung. Nikech mano wabiro keto twak mar aspirants ok wabiro keto twak mar candidates. Koro king'iyo kalenda mar IEBC ema nochoro gini gikone kama. Nikech mano nyiso ni wanyalo chako timo twak gi dwe mar 6 gi dwe mar 7 kamae. Mar ariyo nyaka bende wane kalenda mar IEBC to gi campaign schedule bende mag candidates nikech osepuodhe gi mopiyo. Koro sama osepuodhe gi nyaka giwuoge pap giringi wuoge jopiny. Ben nyaka wang'in sama gisegolo manifesto ing'iyo ga benga jag golo manifesto. Koro wabende ok en waringo gi kalenda marwa. Kalenda gi nyaka harmonize kalenda marwa, kalenda mar IEBC to gi campaign schedule mar jogo malwaro kombe. Nikech kok watimo kamano to wayudo ka thuolo onge mar time. Ta yien ka ber to onego bed ni time ariyo kata adek. Sana ging'yo kata mag pinje moko time ga ariyo. Kata kamae ben wapange nwadhi time ariyo. To no wanyal timo gi ariyo nikech kalenda mar IEBC no keto thuolo machuok mono nyalo timo kama gigi. Nyaka sani waneno ni e kinde kampe kata twak mabende dhi tima kawuono Duncan. Waneno ka Raila wacho ni kaponono nitiere weche moko mul kanyo to mano weche ma ok onyal chope twak makamano kalure ni magi weche modwaro no menya ahinya. Ponono wanyalo wacho ni ponono magi weche mowacho ni kanye kuma onyalo yude Ruto kata onyalo goe Ruto maber ka omul weche go. Ponono weche go mag mibadhi wantiere kanyo kod weche go mag atelo makare, weche go mag bedro kata integrity. Siasa machalo kama ende kaka piny Kenya nyalo pogore godo kalure ni debate makamae ok en mar jolar kom ni ne odhi orakore. En mano mabende obagi mar mondo mi gidhigi wuo kod jopiny gimed uso sera margi ne jopiny. Jopiny ong'e ni ka wayiero jatelo ni to onyalo telo ne piny Kenya maber. To waneno ka ponono yuaruok nitiere kanyo nikech nitiere topics moko midwaro no mul mar goyo nyawadgi. Siasa makamae kaka piny Kenya nyalo wuoke. Ing'eyo ni onge kaka ng'ato nyalo wacho Joyce ni ati
wadwa compare jogi to kwadwa compare kaka gintiega kaka ineno kaka ti gintie onge kaka inyalo wacho ni idwa ni gik ma affect Kenya gik machalo kaka mibadhi ma ethics mago gik ma very very important ma osenyisi kata gi Eric ni twak magi loso ni ok twak magi loso mondo iwinj manifesto mek jogi manifesto gisenyisowa giseketo e launch to giseoro ne ji osesomo mae en twak ma wadwa ng'iyo jogi wadwa ng'iyo kaka giduoko piny wadwa ng'iyo kaka gintie in terms of character gi makochopo kama koro ng'ato ok dwa ni walose wach character mano to rach onge twak minyalo organize ma twak no ok deal gi the main issue ma affect jo Kenya makochopo kama koro Raila wacho ni adwa ni wach governance obed kanyo governance monego bed number 1 e topics monego openj kawuono emomiyo kochopo kama koro gipogo koso gigolo kata topics ma jo Kenya dwa winjo mano nyiso ni twak no ok dhi konyo jo Kenya to mano twak ma gidhi keta ma joma dwa winjo koso dwa neno bro nena to ok dhi konyo jo Kenya kochopo kama Eric no wacho ni ati onego gi lost twage ariyo koso adek ananyise ni dweche ariyo ng'eny kabisa July kata gi August nikech August pod wan gi ndalo kata moko maybe ndala beach kanyo mano is enough nikech ginyalo organize twage to ka gi organize inyalo kata chako gi twak mokwongo iketo jogi 4 gite ng'amosko highest ema koro utero the next one ng'amosko the highest utieko ka un gi ji ariyo mano dhi e finals but okinyal chaka ni chaka kise pogo jogi at the first instance mano to kapar ka en yo maber jogi aneno ka itamori godo ahinya mano to gi maber niwinjo ka wach no ok mori maber mar pogo gi ok ber kipogo jogi nikech gite gise qualify gite gimanyo telo to kinyal wacho nikech ing'eni nitie gima jogi be ok ne kama wadhi ni wanyalo dhi runoff nikech ibro yudo ni onge ng'ama dhi yudo 50+1% makochopo kanyo ibro yudo ni Mwaure gi Wajakoya ema koro dhi control ma policies ma Wajakoya nigo koso ma Mwaure nigo ka jogi dwa sero Mwaure koso Wajakoya mondo gimed kura magin go mano nyiso ni policies gikata ng'ama chalo Wajakoya inyalo mi post maduong' kabisa e serikal koro okinyal wacho ni koro gimo wacho sani mano gima nono ma ok onego jopiny owinj nikech kochopo kacha mago ema koro gidhi medo gi joma ka en Azimio ginyalo medo gik ma Wajakoya wachogo to koro mano to ema dhi bedo serikal koro it is good kimiyo jogi thuolo maber sama gintie gite maybe nitie gima Ruto ne dwa penjo kata Wajakoya nitie gima Raila ne dwa penjo Wajakoya koso Wajakoya ne dwa penjo Raila koso Ruto koso More kimiyo gi thuolo makende nikech kwanza mae en mana giloso mana twak achiel mano koro en thuolo magintie go makende but the best way nonego bed ni giloso the first twak makoro giketo gi ji 4 bang'e makoro ginyalo dhi ka gipogo gi mano to would have been a very good idea but aparo ni kako wacho ni mai nini mawendo mapod ntie makosa matindo maginyalo rectify sama wadhi dobedo ni gin ji kata 10 Joyce mano maybe dewa winjo gima Eric wacho nikech kata twak mano timre 2017 ne gin ji mang'eny molo kata sani nikech ne oriwo Paul Mwite ginegi to no ket gi gite ineno koro akia gimomiyo sani giwacho ni gidwa pogo gi to Paul Mwite no dhi e court ma court owacho ni ok onego pog gi emomiyo no ket gi nikech ne paro mar pogo gi no chakre 2017 but court no wacho ni ok onego ipog jogi emomiyo no riw gi teacher Eric korka koripo no ninyalo lera ne wachno mabende Duncan wacho odichieng' makawo mar keto jogo kumora achiel nyalo be iwacho maler ni itiyo kod ombulu mar paro mano mar neno jogo maponono nitiere kod mbi kod jogo maonge kod mbi deponono ni onge ombulu mar paro makama do ketgi kumora achiel kose pod idopog gi apoga aparo ni mokwongo adwa nyiso Duncan ni court no wacho ni nyaka migi thuolo nikech aparo ni gima ne otimore e higa mar 2013 ni Paul Mwite gini no gole debate momiyo ne gidhi e court ba court wacho ni
ng'ata mosechung kendo mosepuodhi nyaka miye thuolo mondo owuo gi jopiny nikech media omi thuolo mar miyo jotelo platform mar wuoyo gi jopiny. Pogo jogi onge ng'ama disadvantage kata matin. Giduto te omigi dakika 90. Giduto te idhi penj gi topic machalo, onge topic mopogore minya wach ni gini idhi penj gi topics mopogore gi jomoko. Giduto te idhi migi time marom penjo machal, topic machal. Gima dwa nyiso wakile ni mae en debate ok en panel discussion. Nyakwa pog gigo te. Panel discussion monego benu bedo karachiel to mi thuolo machal. To bendu penjuru kendu. Ma en debate, mi bet timi thuolo, tipenji penjo, tiduoko, udhi mbele. Ok en panel discussion ma udwaro exchange ideas gi questions. Ma en debate. To mane waltemo luwo kaka chike ma osebedo kiltiyo godo kuonde pinje maoko mosetiyo gi debate maber. Nikech nyaka umiji thuolo marom. Ok inyal keto ng'ama campaign mang'eny kendo osetiyo gi resources kendo osechopo kuom jopiny bo kura mag ombulu kete malo idwa keto gi jogo ma pod eka chako. Mago wawuondo jopiny nikech chik wacho ni jo media wan onego bed gi thuolo mar tiyo gi wan gi chikewa. Ok onego bed ni wakawo chike mowuok oko kuom jogo madwa chung. Ler moro bende nagombo ni ilernwa kawuono Eriko Duonen kaka jagoro mar riwruok ma jofwambo. Ruto yande lieko ni nitiere kaka jofwambo moko yiengore kumoro achiel. Mago maling'ling ma bende ne wacho ni kata ne miye ok odhi chopo e twak ma odiochieng' ma kawuono. Weche ma kamago nosetie kendo nosechiw ne ler makare. Mago gin josiasa, ng'en josiasa nyaka go siasa. Kendo kane walando debate Ruto nowacho maber neno ko bibiro nikech oneno ni jofwambo oleng'ore kamoro mopogre gi UDM. Maparo mano nen mana propaganda kendo mano gi mana siasa. Tasega bedo ka wacho maber ni kiyudo kama jasiasa pako jafwambo. Makosa ni kanyo. Jasiasa gi jafwambo ok onego bed ni gipakore, onego bed ni uchal guok gi rombo. Nikech onego bed ni wang'iyo gima jasiasa wacho. To kiyudo ni jasiasa pako jafwambo makosa ni kanyo nikech wacho ni jafwambo onego bed ni owacho gima jasiasa ok ne dwan mondo jafwambo wachi. Koro mano kana winjo ka Ruto wacho ni jofwambo oleng'ore kamoro kendo ok ti maber, anamor kendo ka winjo ka Ruto wacho kamano nikech kamano kaka onego bedi. Ok onego bed ni jasiasa gi jafwambo wuotho karachiel. Ato nyaka sani bende wanyalo wacho Duncan kabiro korka bende jo Kenya bende ong'eyo yo makare kata ong'eyo gimomiyo ibago twak machalo kamagi motelo ne yiero kose gin gi parapara ni mago gik mibaga baga kaluore ni ji dhi e yiero. Owacho ni mae pod gima nyien ma jo Kenya pod temo ng'iyogo. Emomiyo ji mang'eny paro ni mae en mana, wawacho ni en mana twak en debate, ba ji mang'eny paro en mana ni ji dhi piem. To gine ni penjo magi jogi dhi duoko. Gin penjo monego gine makoro konyogi mondo gine ni ng'ama manyo telo ni. Police ne chal nade, onyalo duoko machal nade, en ng'ama nyalo telo ne nyalo bedo nade. Mago e gik ma jo Kenya onego rang. But ibro yudo ni sama ji winjo ni oket gi e twak achiel, ji paro ni en piem chalo ka gima en nini mar opira. To aparo pod kaka pod bro dhi mbele kacha, jo Kenya bro ng'eyo value koso benefit magi nyalo yudo e twak machal kamae. But e twak magi pango kawuono, anaparo ni nitie makosa moro madhi timore. Nikech kata muma wacho ni ing'e ni ng'ama ofuo kende ma ok nyal loko pache. To ok wanyal wacho ni nikech jofwambo no se organize ni jogi bro bedo ji ariyo in each set. Sama osechopo kama koro gineno ni Wajakoya ok obiro, gineno ni Migai Raila Odinga ok obiro, mano nyiso ni gima gidhi bedo go ka ok giloko kata plans macha dhi bedo interviews ma wadwa wacho ni ok onego bed ni en interview. Nikech gima koro wadhi neno en mana gima William Ruto idhi penj moko to oduoko, mano dhi bedo interview, ok odhi bedo twak, ok odhi bedo debate kako nego obed. Nikech waseneno ka William Ruto kata Raila Odinga ka luongo jofwambo Karen to penj moko the same thing magidhi timo kawuono. Koro the difference man onego bed kawuono en ni gite oket gi kamoro achiel. To koro ipenjo ng'ato the same question to ipenjo owadgi the same question to wat neno kaka giduoko.
maka mano onge gima gidhi timo kawuono ok dhi kata yudo viewership monego oyud. Makochopo kama koro owadwa wacho ni ati kochopo kama jogi ok obiro gibro nyiso wa mana kombe. Mano ok dhi bedo maber nikech onge media time en gima very expensive. Ma ji ok dwa beda ni gidwa rango kombe, koso ji ok dwa beda gidwa neno Mwaure ng'eni en ng'ama en preacher, en ng'ama koro obro chopo kacha makoro obro ing'eni sama gisepango ni gidhi mi dakika 2 to gisepango within 90 minutes to kochopo sano ibro yudo ni koro ntie kama gibro chopo ma gionge kata gi penj ma ginyalo penjo nikech mano was not the initial plan. Masani gima nyalo penjo nyiso gi sani pod gin gi time, gin gi thuolo makende ma ginyalo loko gini maka giseneno nikech ang'eyo ni kochopo maybe afternoon kanyo gibro ng'eyo ka Raila Odinga dhi biro koso ka Wajakoya dhi biro. Ka gidhi biro, the best thing made gitimo giriu jogi mondo joma yie ni gidwa biro giket gi kacha we gibed gi some sort of debate. Ok ni keto ng'ata achiel kacha to odwa penje. Mano gima waseng'iyogo. Onge gima William Ruto dhi nyiso ji ma pok onyiso ji e interviews moseluongo jofwambo Karen. Onge gima Raila Odinga nyalo nyiso ji kikete kende ma pok onyiso ji sama osebedo koluongo jofwambo Karen. But the main difference en ni keto 2 people koso 3 people enini achiel makoro ipenjo gi mondo koro wanyalo neno ni piem. Kiketo ng'ata achiel ni dwa go opira kende e pap. Mano odhi yombo ng'a. Mano piema kende. Gima dwa ng'iso kile kama loka ni akia ni sema do Kongo seke. Kisema do Kongo seke gweng. To kani donjo kama imadhe Kongo seke nitie kani ipango kombe. Ok ni nya donja debate. Nitie joma ne bet kimadho Kongo seke to nitie joma ni bet e kona to nitie joma ne bet e dhoot. Kibudho gi jodongo to gibo ng'isi gima omiyo ni yiero kamano ng'ato bede e kona to ng'ato bede e dhoot. Amara riyo en ni wan kaka jofwambo gi keyo ok inyal pango no kaka wadwa tiyo tijwa. Mano ema watimo gi josiasa. Mana kaka isewacho no osepangi chenro. Kaka osepange no nikech kata king'iyo katiba wacho ni ute fwambo gi keyo nyaka bed gi thuolo ma tiyo tijgi moko chik gi ng'ata. Mano ni katiba article 34 of the constitution. Mano mwadwa luwo. Asewacho ni debate kata twak ni en thuolo mar miyo jotelo thuolo mar twak gi jopiny kendo mondo jopiny bende ogo gi kogno. Katiba bende wacho ni ka wadwa kaka yiero kamae ute fwambo gi keyo nyaka chiw thuolo ni jogo madwaro kombe mondo giwuo gi jopiny. Mano itijwa madwa tiyo. Mano monyisi ni kata ko gibiro to komino ni kanyo nyaka wamenyo ng'ise ni wanega jofwambo gi keyo. Wasebagi bwa keto ni kombi ka mae jatelo mudwaro oweu e ndara. Mago gik mwatimo. Wan tijwa ken nwadwa bero ng'ata achiel kata wadwa bero ji te. Tijwa en chiwo thuolo. Mano mwadhi chiwo ni wamiyo thuolo kaka jogo malaro kombe mag tele pacho ka biuru twag gi jopiny. To nasewacho niya siasa en opira mar kwano. Dipo nono ni achiel kuom gi osego kwano ni kadhi e debate ni ok dhi konya. Nitiere gima nyalo mana Raila nowacho ni en kar biro ka odwa dhi wuoyo gi jopiny Jeriko. Samo neno ni kodhi wuoyo gi jopiny Jeriko nyalo konye kendo nyalo medo ombulu. Mano bene right mamare kaka jatelo nikech odwaro en opich kwano. Onyudo ni kodhi wuoyo gi jopiny Jeriko nyalo mede kwano. To wan kokora koni wan bende wajono kaka ute fwambo waketo thuolo ma mondi wuo gi jopiny. Koro en yiero mari minyalo yiero. Kidwa wuoyo gi jopiny e platform wachiwo kata idwa dhi wuoyo gi jopiny oko. Migosi William Ruto be nowacho wanwago kode mbaka. Nowacho ne en chieng'no ka wadhi bago twak. En bende odhi wuoyo gi jopiny e mbui. Odhi bago twak e mbui mondo wuo gi jopiny. Koro en yiero mari. Wacho ni samoro bende onyalo chweyo ko biro mondo bag twak kaka nodwa bago twak e mbui owuo gi jopiny kendo owuo gi jogo ma support UDA. Koro en yiero mar josiasa, en yiero mar ute mag parties. Wan kaka ute mag fwambo gi keyo chik dwaro ni mondo wachiw nafas. Chik wacho ni wachiw thuolo mondo jopiny ogo jotelo kogno. Mano e tijwa. Joyce Samaro rumo mana mapiyo makosa mantie ma Eric ok dwa nyisowa en ni anyisa ni ang'o mano mono giduoko barup Ruto mondo onyis gi gima onyisowa sani ni
ok nyal chikgi. Ne gitamore duoko mano. Ang'o mano mono giduoko barup Azimio mar Raila mondo ginyis Raila ni onge ng'amo chiko wan ang'wa ket topics te kata governance bro bedo kanyo. Mano pogitimo. To sani to gidwa wacho ni gidwa ni jogi obiya ni onge ng'ama nyalo chiko gi. To gidwa duoko barua mondiknegi. Eric mana mapiyo ka wachiko Samarwa malingling manyangiso wakili ne jogo matayo chenro mar twak osebet gi grube gi te. Wasebedo gi Azimio, wasebedo gi Kenya Kwanza, wasemiyo gi rules maging'eyo. Gin jogo madwa mana play in the gallery, lakini wasebet kod gi mopogore opogore. Wamiyo gi rules mag twak. Wasemiyo Azimio gi rules mag twak ma onyiso maber ni onge ng'ama dhi chiko kaka wadhi tiyo tiju. Wasemiyo Kenya Kwanza rules go bangiso gini onge ng'ama dhi chiko kaka watiyo tiju. Makata kaka Ruto sani wacho ni nitiere weche go moko dwa no wuoyo nyalo chopo kata to romo kodi. Ma odhi romo ko nyalo chopo, odhi romo kodi. Rigathi Gachagua nonyiso wa ni nosemiye assurance ni nitie penjo moko mok dhi penje. Mano nyiso ni jogi kaka ne gi organize twak mar running mates ne gisemiyo gi assurance ni penj misenyiso ni kikwa penji ok wadhi penji. Mano ok lingana gi gima Eric nyiso wa. Gima wakili nyaki appreciate. Ja siasa hero propaganda. Gima ja siasa wacho gotieno gima ja siasa wacho odiechieng' opogore. Koro mano gima nyaki appreciate ni giduto osemigi chike mar debate. Ka wachako kodi Samarwa oserumo wach ni mogiko kinyi makawuono ka waloro twak marwa ma kawuono motenore kod twak mar jolar Compton Kenya. Wan gima wacho en ni wadwaro telo makare kendo telo makare emomiyo waketo twak mondo ji obi owuo gi jopiny ogo gi kogno onen to ng'ane en ng'ama kwa miyo telo. En ng'ama dhi tayo wa yo makare koze en ng'ama mikora. Ero kama na enya. Dan kano kil wach ni mogiko tudore kod twak makawuono kata bedo ni okik winjri ugwenjru paro matin kod Eric Okinyi makawo Samarwa emorumo. Anto gima wacho ni twak ma bedo organize gigin twage mabecho kabisa. Monego bedni wa support jofuambo to kamantie gima kosa jofuambo be nyaka yieni ginyalo bedo corrected mondo wabed gi twage makoro are more meaningful ka wadhi ndalo mabiro. Ero kama na inya Eric Oduor ka achiel kod Dan Kano Kach kom ka thuolo maru wabi wabed kod twak machalo kama. Nyakora Mogi Jwang kasomo moko kuom ote mabenda neno kuoro no Okinyi makawuono. Joshua Oyenga ka entiere Siaya County wacho oneno wa e yo maler. Ka bende wacho ni geno mana en ni wadhi bedo kod peaceful elections. Orwako Molo wacho ni lokruok ma piny Kenya dwa bedo godo mano girito e debe tarik 9. Kevin Arucho bendane ni kanyo kineno waka intiere Mbita. Omondi Clinton Odhiambo bendane ni kanyo. Vitalis Ochieng wuod Gema Karari wacho ni pod amora wacho ni amor kan kodi an gik moko timore na maracha ko wacho ni tiende yiero kata debate makawuono okone gimoro madhi konye godo kendo owacho ni berne ka Raila ok dhi gima lich madoher winjo kanyo bende onge. Kata kamano Nyakwara Mogi Jwang twak makamano obagi mar mondo mi jopiny ong'e matut jotelo mabende gombo bedo kata pongo lemo no maratenda piny Kenya mano toka yiero mara tarik 9 dwe mar 8. Dewa gomba ahinya dhi mbele kod twak mar Okinyi makawuono. Ote bende neno kuoro no mathoth ahinya kata kamano Samarwa emomayo wawang' Okinyi makawuono. Yienwa mar mondo mi wakaw yoyo matin Okinyi makawuono tok yoyo marwa chenro mabiro tok mae en orako kikidhi mabor. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo.
money for Kenyans back. David Mwaure, Mar Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samuel Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Mko tayari kutembea na sisi? Raila Amolo Odinga, Mar Azimio la Umoja One Kenya Party. We have wealth in our country. Code Professor George Lushiri Wajakoya, Mar Roots Party. The Presidential Debate 2022. Tarik Prario Gauchel Dueni, Chakre Sapar Nyakasangwenu Tieno. Machiegni urunyi kwa Ramogi. Nyinga en Oscar Odhiambo. To samati